Oyawre, en okinyi machielo, okinyi ma jaber kabisa, kuma bende kiseneno ka go red kamendie, batha kendi bende ineno mafua moro ma jaber. Kaka ineno gi gi rangi mantiere manyiso ni wachako Valentine chon gi okinyi ma kawuono. Arwaki ni machiegni e chenro ni mar tedo gi chiemo. Bas, wantiere e jikon kae, mana kaka nawacho ni wantiere koda Valentine special. Wang'e ni tich abich kendie En tich abich, Friday, en Valentine's, lakini wamiyigo machon ikruok makare ma bende ibedo godo mano motelo ne Friday. Ng'i ane to koro en ang'o midwa timo. E tedo gi chiemo kawuono mana kaka wacho ni wantiere koda Valentine special, bende antiere koda jatedo marwa waluonge ga ni man power. Osetimonwa gik moko achiel ariyo adek chien kae. To kawuono kaka bende en special, waduogo warado kode. Oyawre. Oyawre ahinya jaber. Erokamano ahinya. Aneno ka mesa kae ni kare, bathi kanyo bende intiere koda ng'at madwa konyowa. Iluonge ni Collins Juma. Collins Juma. Kamano. Collins Juma jakanye? Jakanye. Ah, mano brother na. Homa Bay nitiere pesa kendie. Chef Manpower, Yes. Watimo Valentine special. Ng'ama owacho ni Valentine ji nyaka gik moko makwar kwar kama. Ang'e na biro gi red. Biro gi red. Koro ng'eni un joma mine un ema nuketo gino. Bedo malo ahinya. Wan Valentine wakawe matin. Lakini Lakini gi gima ahero ni kuma wang'awe no ema ubukwanye go. Emomiyo sani waloso nu kek mondo waketnu malo kanyo. Kuma ne wakete no. Kek be kwar chal gi lawa. Kamano. Very nice. Kendi be aneno gik moko ma rakwar rakwar ma bende dwa dhi kode. Ema dhi kode milosego midusego maber mondo obed kaka nyako ma jaber. Ero. Ma kek mane? Ma iluongo ni red velvet. Red velvet. En e special mar Valentine. En e special mar Valentine. Alafu kendo wan kod moro miluongo ni Midnight Fantasy gi dho ngere. En bende kendo en gi Dier otieno sa auchiel otieno kama kama. Kisechamo ma to koro idonjo e machielo no. Emomiyo king'iye to nitie kaka bet orateng'. Bet orateng'. Lakini nitie kaka idhi duse. Idhi duse. Wawuok e rakwar to wadonjo motieno. Oh, ma modiechieng'. Ma modiechieng'. Uwacho ni wang'awe lakini un koro udwa ng'awe ahinya. Koro wadwa duso red velvet ni, kaeto bang'e wadhi duso Midnight Fantasy. Fantasy. Yani paro ma intiere godo ma sa auchiel otieno duto te nie kegni. Nie kegni. Mato mar loso wang' ji. Ma odiochieng' kapok ilokori. Kaeto ka ba aneno ka Wan kod gik mwadhi tiyo kaka matunda iluongo ni strawberry. Wan kod pepper ma bende en ichame. Ikete wi cake kamano ang' nwalose ang' nwakete to ubiro nene. Mondik ni Happy Valentine's ni ichame nyaka. Koro maendi iluongo ni message midhi ket e wi cake en be ichame. Aeto wan kod makwar ma oket love heart ma sama oseket joma nyiro kiket ne love heart e cake kanyo gino osemana morou. Asemana rwake gima iluongo ni box. Mae polo. Alafu wan kod tam tam ma be samoro inyalo chamo ikete wiye kanyo. Alafu wan gik moko mar gold manyilni ma be ang' waket ang'one kaka watime. Alafu wan kod gima iluongo ni vermicelli. En be ochalo mchele mchele. Et koro mato mato koro mchele mar kek. Okay. Gimi wacho ni gimoro amora kae ichamo. Ichamo. Mak mana mak mana mae mok cham nikech ma koro ikete mana mar lose mondo obed maber. Iduse godo. Okay. Kik ng'ato di kasre mondo cham chunye dipoka. Emomiyo nyaka wanyisgi. Odhi. Okay, sawa sawa. Koro sama wachako kanyero, kolo kolo ja Homa Bay, In ipange nang'e gi Valentine's ni? Nyaka tere nyara kamoro. Onya kanye mokwongo? En to en nya Kikuyu. Ba Murang'a kocha. Koro nyaka apang chieng'no abed ready mondo atere at least wadhi watim 1 2 3. Ung'e ni nitie kaka un gi advantage moloyo jomoko nikech lwetu ka inyalo loso gimoro koso mago ng'iyogo. Mago waseng'iyo. Ing'e ni an sani kiwacho ni adwa loso ni kek matimni nade matimni nade awacho ni bas asechopo isehera te. Un wacho ni mano koro gisekalo. Mano koro gisekalo. Ging'iyo godo. Manpower gi kolo kolo mano giseng'iyogo. Koro ng'awe ngas machielo. Ngas machielo kolo kolo iwacho ni itere out. Atere out. Inya wacho ni kanye koso dhi kwalo ne siri. Mano siri na kode. Mano siri ni kode. Manpower. An bende mana kaka owacho no. Koro kek to ging'iyo go. But jaber bed abeda ready ateri kamoro. Aya, sawa sawa. Koro akia ni bende, mana kaka iike no. Bo ok owinjo igol gimoro amora ni siri te iketo oko. Wang'e wacho ni adwa time nade. Inyise inyisa ni rwakri. Rwakri. Mondo wadhi. Wawuog wadhi. Koro ikete mana e gari kacha koro kumodhi en in ema ing'eyo. In ema ing'eyo. Lakini wan ma wadong' ma en, ma e Valentine wa. Aya, walose ane. Erokamano. Koro wadhi chako kod ruwo cream. Ma wan kod machine moro kacha matin ma wadhi keto cream e iye kanyo mondo orure kapok wachako. Koro cream no en e box. Kidhi e duka kacha inyalo yudo gima chalo kamagi to iyawe tikete aketa moriere direct. Koro wabro ole iye ka mondo wachak ruwe. King'iye tineno ka en ana pi mokwongo. Ochalo chak mopoto. Ochalo chak mopoto. En na kaka chak. Koro wabro chako ruwo ma yawe. Koro wabro ume mondo mi kik opukre. Collins ibro umo kanyo. Chielo oromo aroma. Koro sama Collins dhi nyime no, to wabro chako ng'ado cake. Wang'ade kaka slice. En moselose mokete mosekwe maber. Emosekwe, nosewuok e oven ma koro okwe. Koro wabro chako ng'ade to wabro slice kaka mkate. Kamano. Koro sama slice to wakete ka. Gimokwongo mahero nyiso jokanyanam ni gimoro amora kitimo in iwuon nyaka ibed maler. Kama itiye be nyaka bed maler. Kek miloso be nyaka bed maler. Eka ji biro hero gima itimore nade? Gimiloso. Koro wabro chako ng'ado, wabro loso cakes ariyo, wabro chako gi makwarni mokwongo. Koro wakwongo wagolo wiye mamalo ni. To waketo piny kando. Alafu wachako agolo yo ka piny ne koni be ichako igolo kuma tek no. Nikech ing'e ni kek be ji ko chamo gima tek to gineno ga ka gima ok en kek. To gidwa mana mayom ma iye. Gidwaro mana mayom ma iye no. Sana sana kek sana sana makwar gi magi to mag joma nyiri. Gihero sana. Koro kiloso matek no be nyalo miyo i lose gima iluongo ni market. Koro wadhi ng'ade into 3 slices. Owuok slices adek. Ing'ade mokwongo. Sama ing'ade nyaka i make sure ni ing'ade mowuok moriere kaka mano. Ikete e wiye kanyo. Kendo ichak ing'ado machielo. Chak ng'ade kamano. Chak ikete kamano. Ng'ama nopenji ne wacho ni geometry. Geometry. Geometry adhi tiyogo kanye? Okero. Kwano mane itimo ka in e school cha. Koro wa apply ka. Iluongo ni construction. Koro wadhi rito cream cha mondo kosebedo ready to koro wachako achaka moriere. Wabiro riwe kod gima iluongo ni fresh cream. Wakawo cream ma waluongo ni Topolite, wariwo gi gima iluongo ni fresh cream. Ma cream ni ma en mar chak. Ma mar chak. Mar chak. Macha en mar ang'o? Macha chande en mwanyalo mix godo colors, lakini wanyalo riwe ariyo mondo koro okel ndhadhu no maber. Okay. Koro ariwo cream ariyo. Koro adhi ng'iyo ka be osebedo ready. Ma en ready sani, wabro gole. Koro ma iluongo ni mixer, en mwaruwo kode cream. Nyaka ibed kod, iluongo ni table mixer. Koro kochuno nyaka ibed kod maduong' cha. Inyalo bedo gi matin no mitiyogo kanyo. Yeah. Kato mane kaka koro owuok kochalo. King'iyo cream ni, opogore kod mae. Maendi iyudo ka en cream matin, en colour moro mabiro light yellow matin. To maendi to en pure white, en marachar kabisa. Mae moro ma ohero nang'o cha? Ma ohero nang'o? Kata ma ohero nang'o, to mani koro kwada miyo ndhadhu ahinya nikech ubiro chendo bang'e. Kamano. Koro wabiro riwe kamoro achiel, wabiro ruwo ma gi ma mondo wakel ndhadhu mwadwaro no. Kaka container mo matin tiriwe, alafu ekidhi nyime. Koro macha light ma en thick matin. En thick matin. Koro iriwego mondo okel ndhadhu moro kanyo maber. Eka mondo koro ichaki. Koro kiseruwe tidhi mixe kamano. Iruwe, oruwore iye kamano. Nitie jogo ma waluongo gi nang'o? Joma ok gige chak. E gige chak. Lactose intolerant. Yeah. Koro iluongo ni dairy free. Dairy free bende wanyalo tiyo gi cream mana wacho cha. Ma to koro mar maziwa. Koro nyaka wabed gariyo nikech ibedo joma ok cham, ok madh chak. Wan nyaka gi gima iluongo ni sugar free. Joma nigi diabetes. Mago be nitiere kanyo. Koro onya chamo kek to ok en kek mantiere gi sukari. Mantiere gi sukari. Nitie sukari mana mar en gi natural sugar. Natural sugar mare ma waluongo ga ni sweetener. En opogore. Koro jok man kod diabetes be wanyalo miyo kek machalo kamano. Chieng' moro be wabro loso mano mondo jok man gi gik machalo kamago ginyalo yudo. Kik bed ni to koro oweyi oko, ji chamo kek, ji winjo mit mar kek ni to nikech koro in gi problem koro ok inyal chamo. Pod anyalo loso ni mago mayudi. Koro wadhi nyime wakete kamano. Jawinjo moro pole, wadhi waketo cream to wakete, waketo cream to wakete. Cream nikete e diere mana kaka ijawiro ga mkate tiketo mor cha e diere. To koro ma be itimo mana kamano, iketo Cream katikati aeto Iluoye machielo. ichak iluo machielo. Mana kaka itimoga iketoga mkati cha. Koro opogore mana matin. Wacho ni ma mana process mitang'oni Mitang'oni. kaka kegi mar Valentine dhi chalo. Koro king'iyo wasechopo e stage machielo no ma mano waluongo ni stage 1. Mano waluongo ni stage 1. Koro wadwa ume kod wadwa ni mondo koro waume kod cream cha dende duto te. Mondo obed marachar. Alafu wadhi mana mbele. Koro ichako tiketo cream e wiye kama. Nitie jomoko ma be nyalo tiyo gi gima iluongo ni piping bag. To mabe ang' watime machielo ni. Ma process machielo to macha wadhi nyisou process kaka inyalo keto cream e cake. Ka ok inyal kete kaka kete no, to koro nitie yo mayot minyalo timego kata ka intiere pacho kacha. Ok ochuno Ok aneno ka gima mae mayot koso. Maendi otek nikech ibo yudo ka sama ng'ato tuomo cream kama to lwar piny, lwarne. To kitiyo gi gima iluongo ni piping bag tipipe mana side alafu iduogo koro ikete Kaeto koro ispread go. Ispread obedo kamano. Koro en gima inyalo timo kata dala. Ok ochuno ni ng'at mantie e town kende ema chamo kek, ema loso kek. Kek inyalo loso kata dala kuma intiere no. Miduse maber. Miduse maber dala ka. Nikech gimoro amora sani yudore. Kata stima nitie dala tinde, koro ok wabed kod stress ahinya. Lakini gima wuoroga. Manpower mabende aneno ka. Mano romo. Nyaka cream ginene mang'eny kama. E dong' in nyaka ikuong ikete, eka koro ibiro gole bang'e. Nyaka ikuong ikete kamano, kinene kamano to koro oraracha. Oraracha chalo ondiek, lakini bang'e odhi wuok maber. Odhi wuok maber, idhi lose moduse mowuog maler maber. Kaka wachake koro sani. Kisekete kamano to koro idwa to idwa golo gima iluongo ni cream no, odong' matin. Kik obed mang'eny nikech sama cream iketo mang'eny ahinya no, odhilo ng'ato, alafu mar ariyo odhi miyi hasara nikech ichalo ng'ama okete dabo, ikete diriyo. Cream ma ditiyogo e kek machielo, itiyo e kek achiel. Koro nyaka ibed careful mondo mi ohandi mitimono omiyi faida. Koro wadhi chako, wadhi golo cream. Neno magi te mana mwagolo kanyo. Temo migole minene owuok majaber moriere tire. Moko bedo mang'eny. Moko bedo mang'eny. Nikech ng'ato nyalo wacho ni anyiewo kek kilo 2. Cream en kilo 1. Kilo 1 e iye. An kek mamiyi kata kuma watiye Cake City kata chande cream imiyi mana matin maluwore gi gima timore nade gi gima idwaro. Kik dhiege, kik owuog mang'eny. Kik owuog mang'eny. Kato bok ok otin be ahinya ma. Ok ikete matin ahinya be. Sama ing'ado cha koka ifwenyo ni kare mae e kek ma. Kare mae e kek mana tia. Mae red velvet. Mae red velvet mana dwaro. Koro wadhi mana kamano. Igole agola kamano maber. Make sure ni obedo moriere. Joma timo iluongo ni mjengo. Giluongo gimoro ni kabiro. Ango chalo nade? Ango chalo nade? Nyaka ogo 90 degrees. Nyaka ogo 90 degrees. Koro 90 degrees sani kok wa apply gik mane wasomo e school. Jok mapenjo to kwano ni idhi konya kanye? Dhi konya kanye? Kane ng'ina somo Maliera primary kacha cha. Apani jo Maliera koro nena maber. Koro Jawinjo mara kisewire kama, koro wadhi e step machielo. Sama wasewire kama to koro wadhi e step machielo. Ma koro wadhi kawe to wakete e gima iluongo ni board. Board no be nyaki make sure ni iyweyo obedo maler. Kik ikete board molil. Nikech en gima ji dhi chamo dhi donje ei dhano. Koro wadhi ting'e, wadhi golo kegno kanyo. To wating'e to wakete ang'o? Wakete ei board ka. Koro ma board ma koro client dhi chamo ochalo kaka san. To en san molos maber. Ma e board ma bang'e wang' dhi ne customer. Ma koro ang' dhi ne customer. Koro wagole e table. Ok odhi lwar. Ok onyal lwar. Kaluwore gi professionality man go. Ok onyal lwar. Alafu koro ikete ka. Ikawe tikete ka. Koro bedo sama ikawe no, tiyudo koro owuok maler maber. Make sure ni sama ikete tikete ka en e diere. Koro king'iyo kegni, mano step mar ariyo. Koro king'iyo to koro en e diere. Ochako biro. E koro iyudo ka cream bende ok omieno. Jomoko kete ma cream omienore ka gi ka. Iyudo ka koro Slices mi slide cha wiye koni dhi kocha. Moko dhi kocha. Koro make sure ni Machielo gimoro dwar amora koni. ipango maber. Cream be ok pukre. Nikech sama cream opukre no, kanitimo ohala to iyudo hasara. Onge faida moro miyudo. Mano be aparo ni thothne ng'at moginene kek ma pok otuo pod en gi liet liet moro. Koro kiketo cream to ochalo mo melt. Yeah. Kek kichako duse kapod oliet, to cream bende ochalo mana kaka mo. Ma kikete kacha cha, Oleny alenya. to oleny to odhi oolore piny te. Koro nyaka iket kek ma kek kwe. Kionge gimiluongo ni fridge, machine makweyo ni kek, tikete aketa kamoro ma yamo time nade? Yamo kudhe. Kudhe. Koro wadhi e step mar adek mar keto gimiluongo ni vermicelli. Vermicelli en mchele, ochalo Mchele mchele mag mchele. kek, eh. King'iye maber, to en mchele lakini en mchele mokete kala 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 moko. To kik idhi gi mchele, kik idhi kaw mchele mar ahero cha niketo ka. Mano is very wrong. Awacho ni ochalo mchele, but En mar kek. en mar kek, olose mondo obed mar kek. Koro jawinjo mara kik ikaw mchele tiwacho ni Ramogi nokelonwa ng'ato notimo gima kama, which is very wrong. Inyalo mi maka, donge? Omera. Koro watiyo te Ni gi kek. Manpower ema nowacho. Iluongo ni nikete mchele. vermicelli. Koro wabiro kawe to wakete ka. Koro ibiro kete Kore wi. e bathe kama. Oh. E bathe kama. Dapenji ni magi gik nitie samoro ma nyithindo wacho ga ni ketna sprinkles. E koro magi miluongo ni sprinkle. Waluongo ni vermicelli kata nying machielo iluongo ni sprinkle. Koro ing'eni watugo kod red to gi white. Watemo tugo gi red kod white. Koro wakete kamano. Wakete kamano. Bedo ka kek ni wuok maber, onge gik moko mang'eny ahinya lakini owuok maber nikech Pod ojaber. chieng' Valentine wadwa gima simple mo and smart. Gi dho ngere wacho kamano. Gima ber neno to mit chamo. Ng'eni kidwa chamo gimoro ikuongo ichame gi wang'i. Kata ka Jael Kochopo e dhogi bas. Jael kata ka ng'ato dwari to okuongo ng'iyo kaka irwakri. Koni irwakri maber mawacho ni to koro watieko ka to wadhi kanye. Koro rwakruok mari mokwongo nyaka mae kaka rwakruok mar kek. Koro kidhi ng'iyo ni to i kek chalo nade. Koro watieko mano. Ma koro wadwa lose mondo mi obed e ango kaka nwakete ango cha. Ikawo kapa time mari maber tiloso gimoro maber ma kata ka jaber oneno to en bende Wacho ni, ober. ah, ng'ato nokete effort. Kamano. Iluongo ni effort. Koro wadhi wadwa ng'ado gimiluongo ni rice paper to wadhi keto rice paper no e wiye. Ywa ywa kanyo, Mr. Rice paper Kolo. koro e ote no. E ote mwadwa keto e wiye malo no. Koro mokwongo nyaka wakwong watim gimiluongo ni ler. Wakwong watim ler mondo wagol mago mondi. Gigi te dwa donjo e kegni. Antie madhi donjo e kek machielo no. Koro ywe. Aya, dhi kete kacha. Koro, Collins bro ng'ado nwago. Bro ng'ado nwago moriere. Wan gi gima iluongo ni pen knife mar kek. En gima bende tin kinene kama, en ming'ado kode rice paper. To rice paper ni, en karatas kineno jok mantiere jokopere. Jokopere chamo gimi Sao. Chamo sao. To jolejo Maria be luonge ni sacrament. Koro kichame, en gima inyalo chamo. Ok en gima rach. Inyalo Mae chame. gine miloso godo sacrament. Koro jo tinde kele digital minya timri nade? Minyalo loso kode message. Koro Uketho gini. Uketho Koro gini, king'iye kama, eh? neno kondike ni Happy Valentine Day. To duse maber. Koro Collins ibiro ng'ado nwago moriere maber. Manpower ing'e ni ninyisowaga ni sacrament ni ka ok obatizi tichame omera gini dwa deyi. Omera gini dwa deyi michom po akia ni koro idwa chomo polo koso ichomo kanye. Ing'e ni koro wadok kendo wadok e yalo. Gima anya wacho niya, sacrament kapok ogwedhe ok en sacrament. Koro ma ok ogwedh. Ma pok Ma inya ogwedhi. chamo achama. Ma inya chamo achama. Sacrament kapok ogwedhe ok en sacrament. To kosegwedhe to bas. Mar ariyo, mag ma iloso kama ka be gin mag mitiyo godo e kanisa e wi altar. To magi to ing'e ni loso ma iloso godo kek. Adwa nyiso nitie mitoto misa moro e studio ka iluongo ni Cleophas Oluoch. Ambero wachamo sacrament. Koro kiseginene, kwa wasetimo kama to oseng'ade kod pen knife cha, koro wagole oko, igole kama igole oko kama, tiyudo koro nene i karatas moro kendo. Mane gino Otas mana momake. Momake. Koro mano wabiro keto kando to wadong' kod ma. Koro nikech cream nitie, sama iruwo cream en kod pi e iye. Wadhi roll gima iluongo ni fondant. Mwadhi keto piny, ma biro geng'o ang'o? Biro geng'o cream mondo mi kik paper ni obed gima iluongo ni absorption ma ywayo pi mondo mi okethe kendo. Koro wadhi roll fondant ka matin ma bende kolo biro roll nwa fondant no. En be nitie recipe mare ma nitie kaka ilose ma kwa biro chopo chieng' no to wabiro loso chieng' moro ma koro waloso fondant. Koro fondant ni en mochalo kaka sweet ma wan e wawegi ema waloso. Nyaka inide kabisa. Ichalo kaka chapat. Joma ohero chapat, eh? Iluongo ni jo Migori ohero chapat. Wachore kamano, chapat. Koro jo Migori ma to ok Kawuono chapat. chamo chapat. Koro ma to ok chapat. En mani en be koro Idwale midwal midwal. Idwale kabisa. Kisedwale, koro wabiro nyiso Collins mondo omiwa, mondo at least no, waruwe kar ka. Koro Rola, jawinjowa? un gu rola mar rang'onglo. Sema na romo kik inidi ahinya. Mano sawa. Koro E bende kidwale ahinya to bedo matek. Kidwale bedo matek. Koro Collins, wabiro kel mafuta, wabiro kete kama, wacha tu. Wabiro role kama. Ochalo kaka chapat. Sama irole, to ochalo kaka chapat. Alafu wan kod kala mopogore. Inyalo kete kala ma red, inyalo kete kala ma white. To ok wati kod mogo, watiyo gi miluongo ni icing sugar. Ok en mogo, en mogo mar cake, lakini Icing sugar mipore. en skari moreg kaka mogo. To en skari marachar. Koro kwaseketo kama, wadhi wiro gimiluongo, gimiketo iluongo wach ni mafuta e wiye malo ka mondo mi omake. Koro waketo ma. Koro mafuta itiyo gi brush. En na mafuta kaka mo mitedo godo cheo. Salad. Salad. En na salad tu. Koro kik idhi ng'iewo mafuta moro manie gima lich. Koro iwiro wiye ka matin tu. Brush bitiyo mana gi brush mana mise king'iewe tikete ni mano mana mar tedo. To bed mar tedo. Kik obed mar wiro rangi. Koro wakawo rice paper to waketo e wiye malo kanyo. No ka Jael, bi imbe kendo Aseng'eyo. isemako gimiluongo ni network. Asemako network. Okay, koro wabiro ng'ade. Nwacho ni waketo gini mondo mi kik ginendo o absorb cream maketh message no. Koro sama client dware to yude ka message no en ena kanyo maber. Wagole kama. Koro kae ma koro ng'at madwaro wacho ni happy Valentine's, jaherana, osiep chunya, Aswitona. aswitona, mago te koro ema donjo kae. Koro to kek ni ok en ni walose ne joma nyiri kende. Kata ng'ama nyako inyalo ng'iewo ne ng'ama dichuo kek. Owinjore? Inyalo ng'iewo ne ng'ama dichuo kek. Koro ng'e ni joma nyiri wacho ni mano kek miloso na. Ing'e Umbe losnwa uru kek. Asechako ni yo kolo kolo itere kanye? Kolo osewacho man. Un ung'e ni ok upenja ni ito itere kanye. Jaber imbe ng'i kama itera. E odiochieng' achiel. Odiochieng' achiel kende. Dong gin isewacho ni itere kama itere, koro Dong kasetere, koro kinyne anyalo koro tera. Jakoebo revenge. Jako revenge kendo. Koro wadwa keto cream mamalo, to cream no wadhi keto color nikech en chieng' red velvet. Wadwa keto ne red. Wadwa keto ne red malo. Koro color kidwaro to ok iket color te to gol mapiny no. Mano wasetiyo koro abro golo. Koro kiruw mae color te nikech kama iruwe color no idhi bedo gi hasara. Nikech modong' ibro wito. Koro ikawo mana matin wadwa keto wiye malo kae. O mana space modong' matin. Waluongo ni waketo border. Border mar cake. Yaani okito chiel, joluo luongo ni chiel, donge? Gima geng'o mondo ng'ato kik donj koni. Koro kwasekete mano, ma wabro duoko, Collins bedo godo kacha. Aeto nitie gima iluongo ni food color. Ging'eny, aina mang'eny. Anto mara nitie kama nang'iewe. Kidhi e dukni town kanyo kata Kisumu kanyo, In ma koro iyiero in ema iyiero midwaro. colour midwaro. Koro food colour wan kode ka, kidiye iye kata obiro loko gino bedo makwar. En colour michamo, ok en rangi miwiro e ot. Onagi. Ma food colour ma liquid, nitie moko ma poda poda ka. Ma kik ibed ni ikawo, idhi kawo colour, iwacho ni Ramogi nonyisowa no, man pa nowacho ni waket aketa colour moro amora kata miwiro godo ang'o? Ot. Hapana. En food colour. Food colour. Tiende ni en colour michamo. Erokamano. Koro wabiro ruye kama. Ruye kama to ok obiro makwar. Waruwe kama obiro makwar. Obiro makwar. Koro kik kiyudo ka ok en makwar maber, ichak imede. Ichak imede mondo mi En bathe kono. Mondo mi owuog colour ma midwaro cha. Koni ma koro ing'iyo ni idwa nobed makwar marom nade. Makwar marom nade. Koro itime kama. To be kik iket makwar ahinya nikech remember ni ma en chiemo. Kiketo makwar ahinya bende onyalo bedo makech. Koro jawinjo mara ineno kaka koro chal. Koro wadwa kete e gima iluongo ni piping bag. En bag moro mana ma olose chalo bag ma machine mirege go e machine kacha, lakini ma to koro tin. Wakawo cream to wakete iye ka. To wan gi gima iluongo ni nozzle. King'iyo dhoge kama, en kod lake lake, inya dhi ng'iewe. En ma koro ogolo Gin kod shape. namba mopogore opogore, ng'ama dwa puonjore tedo. Koro idhi ng'iewe e duka to itiyo kode. Koro wabiro keto cream e iye ka. Wabiro soye e iye ka. Kwasesoye e iye kanyo, to nyaka item ni ing'e ni to koro bende owuok kaka dwarore. Kikete e wiye ka tibiro neno ka ogolo gimoro kaka maua matin e wiye kanyo. Koro mano ema wadwa kete. Omage ka e ginene, numbers miwacho go. Numbers. Ibiro yudo ka nitie magolo matin to nitie magolo maduong'. Koro jawinjo na, wabiro dhi nyime. Koro wabiro chako keto border. Lakini waluongo gi dholuo ni chiel mar kek dong. Dholuo te ma koro donje wang'e. Koro wabiro keto gima iluongo ni border. Wabiro chako decorate kama. Idhi adhiya mos, idhi adhiya mos kamano. Koro chalo maua. Ochalo maua. Koro kik indek lweti ahinya. Apenji manpower. Sama ilose, mana kaka iwacho, ng'ama miyo be nyalo loso ne dichuo kek. Joma chuo ok ohero gik mahua gi madoido mang'eny gionge go. Emomiyo kegni kaka wakete ni, okete mayot. Ineno kama onge maua moko moyawore kaka maua mane bathani. To wanyalo loso maua ni, onyalo medo ni ng'ama nyako maua. Kaka sani kidwaro ni iket ni ng'ama nyako gik ma koro more, wachako waketo gima iluongo ni silver balls. Gin balls moko ma gold balls, I mean. Wan kod silver to wan kod balls, wan kod gold. Koro gold king'iyo kama gin be gin agina small sweets. Gin agina tam tam moko matindo tindo. Gin be rado gi. Gin be rado gi. Inyalo kata, inyalo kaka icham mondo jawinjo marach jogo wuondowa. Ok wawuondu. Gimi kata chef nyalo chamo mondo kik ng'ato wach ni ni jogo no Arito ni kidi moro koro muoch e dho. Gichalo lisasi mar ndiga. Koro iketo ne jaber kamano kata aswito mari. Koro ineno ka wamiyo gima yot. Ma kata kidhi e page wa kacha chande to ibiro yudo. Aina mar kek. Ma mae kek ma koro waloso ni en mar Valentine. Mano achiel kuomgi. Neno kaka okete mana mayot. Very nice. Onge tich moro mang'eny. En mana ma simple tu. Kata ibede koselos ni kek ma jaber kamae. Koro kimiye jaber, sama imiye koro adwa miyo kaka jaber ni. Anyise ni koro jaber, mano mari. Onyiera nyiera. Aneno mani Omera. koro. Ma jaber kaka be amiyi no koro ipar diriyo. Erokamano. Mane kaka osemiya mochako kela ni mondo. Mochako maya, but osewach ni ma nigi wuon go. Juu ka. Ma endi mar? Ma endi, neno ma endi mar Valentine. Koro Inyalo lose ne jaber. Iwacho ni ma mar odiechieng'. Odiechieng' Ma mar michako hera. go, eh? Ma michako, ma mar odiechieng'. Eh. Koro wadhi motieno. Ma ang' in gi jaber ji adi? Ji ariyo. Ji ariyo. Aswito Ma ni ji ariyo. jomoko bo kwaye ni Eh, miya nyanda kama, matin, kama, ang'o eh. gini. Jomoko yuto. Jomoko eh. yuto. Bas, koro nitiere ma koro wadonje tok ma. Mana maru ji adi? Ji Ji ariyo. Eh. Tok migago. Koro wabro kete kamoro kendo mondo wachak timo ler. Sama gitimo ler kamano, par ni ne mpango duto te ma intiere godo mag Valentines. Onyalo bedo kegni, onyalo bedo wuoth ma bende upango. View Travel nitiere mondo ochop wuoth mari mano mar Valentine obed maber. Inyalo dhi Diani, inyalo dhi Kwale, Mombasa, Ukunda. Kopogore kod mano bende, inyalo dhi neno lee mag bungu. Kanyo bende ber. Eh? Otieno kanyo ero imoko mach moro, ubedo gi dinner moro. Emomiyo nitiere kek moro kama wach ni mar ji adi? Ji ariyo. Iluongo ni midnight ang'o? Midnight Fantasy. Fantasy. Sa auchiel otieno kanyo. Bas, we koro walose. Bang' mano ma otieno to ok wang'e gima dhi nyime. Gin ma koro gine kaka gitimo. Ma koro gine. Eh. Koro mae to koro en cake mar chocolate. To en sponge. Oyom, ochalo mattress. Eh, ing'e ni jo onago ng'ima gi cake moro matek cha. Koro en bende wabiro mang'ade kaka nwang'ado macha. Wabiro ng'ade didek. Wabiro ng'ade didek. Kamano kamano. Mana kaka nwatimo moro cha. Mana kaka nwatimo moro cha. Aeto koro cream mane wan godo cha. Wabiro odong' to koro wadwa loke mondo kik obed marachar. Wadhi olo gimiluongo ni ganache. To ganache en chocolate mobedo melted, oriwe kod chak. Inyalo ruwe kod chak, alafu ibiro gi gima chalo kama. Ma chocolate chocolate cha. Chocolate ma machalo kama e. Emwa kete e mach to oyeyuka oleny, alafu waruwe kod ang'owa? Waruwe kod chak. Koro wachak wakawo cream machielo ma Collins ne nigo kar ka. Cream ni, koro wakawo cream ni to waruwo gi ma kamoro Koro achiel. chocolate ni. E, together. Koro waolo e iye ka mana matin tu. Opoto mamit. Mana matin. Ochalo joma loso gike ka iluongo ni mala. Chalo mala. But en chocolate. Koro jawinjo na, mae cream ma koro adhi go nyime. Koro en be ibiro mana kawe kama, tikete e wiye ka, mana kaka nwatimo macha. Kamano. Aeto, iwire kama. To kineno ka kek tek, to inyalo kelo, inyalo, wan gi gima iluongo ni syrup. Syrup no, inyalo lose maber ma inyalo kete e wiye kanyo. Maybe apani syrup wan godo kamoro kanyo. Nitie gima inyalo keto syrup. Mak winjo ka poro kidiyo kek, iyudo ka kek sponge no otek. Eh, kiwinjo ka otek ahinya, kata kiwinjo ka en dry, to koro inyalo keto gima iluongo ni syrup. Syrup no koro kidiyo e wiye kama, to odhi bedo To syrup ok en yath. Syrup ok en yath. Wabiro wan gi gima chalo kamano e Cake City ka. Syrup, koro ibiro yudo kidiye kama, ma mana container molosi ne syrup. Syrup is a mixer moriw gi sukari matin. Koro kikete e sponge kama, to bedo, Obedo mayom. Obedo mayom. Koro ok obed matek. Kaka ma ayudo ni maendi obedo matek matin. Gini tiyo kuonde te. Ing'e ni wan gini ma waluongore ni jo natural hair, ok wago blow dry, ok waketo chemical ahinya. Mondo ichan wiyi. Kuongo te. Koro ikuong inyunyuza pi matin. Matin tu. Bas. Alafu Kaeto obedo obedo mayom. mayom. Mano Koro be madonjo ne kek. Inyalo tiyo gi pi maler to bed mana pi mimodho maler. Kata pi mimodho no iketo sukari e iye matin tiketo gi lemon matin, mano chako bedo gima iluongo ni syrup. Syrup wan kod recipe mang'eny ahinya. Mar Koro in lose. mari iwuon kinyalo kaka lose. Wanyalo loso syrup mar chwa, wanyalo loso syrup mar Ochuoga eni gima aminyano ni ber. Lakini kodi. base obed pi modho maler. Obed pi modho maler. Kaka mara ni en na pi modho maler. Koro aluonge ni syrup. In ma imedo ne ang'o? Ndim. Ma aketo ata sukari matin Sukari, kende. Koro akete ka. Alafu achako adhi nyime. Koro sama ikete ni make sure ni koro giromre. Side go romre duto te. Kendo achako akawo cream. Achako aketo ka. Apenji, syrup cake ginene donjo mana ne sponge cake koso nitie cakes moko ka iluongo nang'o bubble cake. Cake moro amora ma mitedo kineno ka ifeel ni otek tiketo syrup. Okay. Nyaka Kata iket ok iket syrup. ne mang'eny ahinya Ok iket kendo koro mang'eny ahinya. odhi were. Koro kaka ma kiketo mineno ka ng'eny to bende igole kendo. Koro ichako iketo mae ka. Mane wang'ado layers adi? Layers adek. Adek. Mana kaka macha. Oh, adwa neno kama duong' ahinya. Oh. Kare be ok oduong'. Ok oduong' Neno nikech en sawa. sponge, en koro kuot kaka mkati. Oh, yeah. Koro jok machamo mkati, koro maendi chalo kaka mkati. En mani en koro en chocolate, en sponge. Koro nawacho ni wabro tiyo kod piping bag mar wabro frost kando koro. Wabro tiyo method mwanyalo timo kamano. To kionge gima iluongo ni piping bag, inyalo tiyo gi otas maber. Mirol mano otas minyalo tiyo kapod poro ni ionge kod gima iluongo ni piping bag. Otas mane juala juala koso kaka mae. Koro inyalo tiyo gima chalo kama ka intie dala to ilose mana kaka iloso njugu cha. Gimoro amora mane itimo kitin, gino inyalo apply e tich mitimo. Koro inyalo time kama, inyalo lose kama, tiketo cream ni e iye ka, alafu ikete kaka idwaro. Inyalo tiyo gi method mang'eny ahinya. Ok ochuno nyaka oti mana gi piping bag kende. Iwacho ni Ebe inyalo loso ni shape kae. Inyalo loso ni kata shape ka. Iwacho ni mchagua jembe. Si mkulima. Ok en japur. Erokamano. Koro wadwa timo mano nikech ka wadwa timo mano, biro chunowa mondo mi wagol chuma manie dho mae. Koro waketo cream kende, cream lilo. Koro ma to nowacho ni ma ne en nozzle. Koro ma to ok wadhi tiyo kode. Ne wabro kete aside mondi. Koro wabro tiyo kod cream ni. O ma mae ok en moro modwa timo go decoration. Koro Ok odhi pukore gi piny ko. Ok odhi pukore. Koro inyalo make kama jael. Isebedo jatedo. Koro ang' ichuni mondo wadhi adhiya nyime. Koro mano method machielo ma kikia keto cream e bath cake kata tok cake, to inyalo tiyo gi gima chalo kamano. Aya. Kisetime kamano, koro ibiro ka, jawinjo na, ibiro ka, koro ibiro chako, ibiro pipe kodhi kama. Kendo ichako itimo kama. Kendo ichako itimo kama. Kikia keto cream e bathe mochop nyaka malo. Ae malo kabe. Ikoro idhi kete kama. Mano sako mokwongo, koro ichako iketo sako mar ariyo. Koro wadhi kendo sako mar adek. Alafu wadhi sako mar ang'wen. Alafu itieko. Koro ikawo ma tiketo kando. En koro itieko kode. En koro itieko kode. Koro i make sure ni kama itiye no to nyaka bed ang'owa? Nyaka bed maler. Sik iyueye obedo maler. Mondo ka cream olwar ka to pod inyalo kawe miti kode. Yeah. Koro mano kitamba ni iketo buti kanyo. Container ni mitiyogo bende iketo ka. Koro wadhi chako timore nade? Wadwa chako duso wiye ni mondo obed moriere. Koro bro dhi kama. Tigolo. Odhi kama. Tigolo. Mondo spread maber. Mondo spread maber. Koro wayare. Alafu igole ikete kanyo. Joma ne wacho ni oluoro cream mang'eny, koro cream ema wagolo ni ka mondo kik obed mang'eny. Alafu itemo lose mondo obed straight. Itemo lose mondo obed straight. Aeto kik obed gi cream mang'eny, to be kik obed gi cream matin ahinya. Koro iyudo ka en chocolate, cream mare bende chocolate. Kata gima wadhi kaka wadhi duse be ineno chocolate ng'eny moingo gimoro amora. Nikech en chocolate cake. Nikech en chocolate cake. Ng'eny jowa mang'eny ong'e ni cake en marachar. Kata makwar. Kata makwar. To wan ga cake. Ati ti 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 uketo gi mang'eny carrot cake. Mango cake ema pok awinjo. Mango cake nitie. Nitie. Wanyalo keto ni flavor moro amora. Flavor moro amora. Kata mana lemon cake. Lemon cake to Ndim nitie. cha waketo ni. Kata mana jamna mineno dalano, wanyalo loso ni cake mar jamna no. Chieng' ma nuchope iluongo nang'o mapera. Mano to koro wagono. No, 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 no. Kolo. Wan kod guava cake. Kolo pok inyise? Nitie guava cake. Mapera. Jowa. Nitie. Emomiyo anyiso jawinjo mara kata mana jamna, kata mana cake mar njugu. Wan go. Thuru dong' un gi mapera. Kendo chiek maber. A biashara odonjo. Koso? Utie tie gi mapera mapera ni? En jano wacho jakure. Ni wacho jakanye? Jathuru. Koro jothuru go. Wan jo county. Nyis jothuru go ni koro gichak biashara mar mapera. Kare. Ingeni mapera ni ite nosebiro ni akia ni chwako. Yath. Kaeto ji madho, jomoko wacho ni o duoko jok mantiere gi Gi tuo mar sigete. Bas. Sani koro cake boloso. Ohala ber. 2025 kidong' to wachni. Kidong' to koro wachni. Koro kwasetime kama jawinjo mara, step no wasetieko gi cream, koro waketo. Koro wadhi timo niya, wa make sure ni ma iluongo ni turning table, ma maluorore ni, waluonge ni turning table. Koro sani wadwa clear turning table bed maler nikech wadwa decorate mana ewi table no mondi. Koro wabro yweye obed ma very neat. Tich pod watire kanyo. Aya. Koro mano wasetieko mano. Koro gini waluongo ni ganache. Mani iye kaka ni waluongo ni ganache. Inyalo ole. En ma wakike gi cream cha. En mano wakike gi cream cha. Ganache. Koro wanyalo tiyo gi karatas mana kaka nang'isi cha. To be wanyalo ole ole wiye kanyo. Koro mayot ahinya. Inyalo tiyo kod karatas. Mana karatas mar njugu cha. Ang'eyo ni ng'ato ng'ato ong'e loso otas mar njugu ka intie dala pacho kacha. Inyalo tiyo otas tikete kama. Gima iloso e njugu ka en kata ka iloso nyithindo loso kite midiro ka. Koro ichako Ndeke ka. i-apply ka. Bas. Donge to ka wa apply ka biro chak wa apply ndeke go ka gimoro amora donjo ka e wang'e. Koro wadhi mana kamano. Koro wabiro olo ganache ni e iye ka. Mano nying momiye ni ganache. Kiyudo kok inyal ole e wiye kanyo moriere. Koro ibiro Inyalo luonge ni ganache, wan wanyalo luonge nang'o? Chocolate. Chocolate Bas. mobedo melted. Nikech joluo bende kizungu nie dhoggi. Koro watiyo gi miluongo ni makas. Wabiro ng'ado wiye ka dhoge ni. Kwaseng'ado dhoge ni, koro kiseng'ado kochako osechako mana chwer kende. Koro nang'iso chalo kaka molasses to ma to koro en chocolate. Koro wabiro dhi kama, wabiro dhi Kanyo kama. to bed generous. Miya miya chocolate kaka dwarore. Jo chocolate ero wuoyo. Koro wabiro dhi adhiya nyime kamano. Wabiro kete aketa kamano. Mochwer nyaka piny. Bas, donge awacho ni ubed generous kamano. Koro chwer nyaka piny. To nikech koro jal be dwa ni mondo waginene, nikech oneno ka koro rumo, wabiro mede kata matin kendo. Inyalo chako iduogo imede. Bas. Nikech joma nyiri ohero chocolate. Koro walos alosa kaka gidware no. Adonjore maber. Koro kisekete kamano jawinjo mara, titemo mondo mi koro kegno te ispreade moumre e wiye kanyo te. Koro ibiro time kama. Kisetime kama, iduogo itime kama. Ineno kaka dimbra mamako lwetena maketo ka. Itemo. Kae ma koro rede. iwacho ni tero ng'ato kar tem. Koro time kamano. Jawinjo mara jael wuoyo kamano. Koro ang' inyiero nyiera kama intiere no. To wadhi nyime kama. Niwacho ni mesa be wayweyo ler. Koro kata oolore piny. Kata oolore piny, tiduogo igole mana matin tin. Matin tin. To wadhi nyime. Matin tin. To wadhi nyime matin tin to wadhi nyime. Kaka ikete to ochako tuo, ochako mako. Osechako mako. Aeto, ibiro dhi mapiyo piyo tigole kama entie no, palette knife machielo cha, ma black palette knife. Koro ibiro gole mapiyo piyo. Kik omok. Wabiro kete e board kae mondo mi kik omoki. Koro ibiro kawe kama to ikete ang'owa. Omera samoro amora miting'e kama nawinjo ka chunya koro go mana bu. Ang'e ni wacho ni jalony akini. Yes. Koro ibiro kete kama. Alafu wayweyo wiye kanyo. Koro mano step mar adek mwasetimo kamano. Tije pok orumo. Tije pok orumo. Koro wadhi keto chocolate ma white. Koro wadhi white chocolate. Koro wadhi kawo karatas mana kaka nawacho no, ikunje mana kaka ng'ama loso njugu. Kamano. Aeto, wan kod chocolate mane wa melt. Inyalo yeyusha Makoro marachar. Makoro marachar. Inyalo yeyusha e fridge, microwave. Kata inyalo keto pi e sufuria, alafu ikete malo, alafu iwome. Kizungu luongo ni double boiling. Okay. Yeah. Aeto koro ibiro tiole ka. Iole kanyo. Kamano endo. Aeto koro itwe wiye mana kaka ng'ama loso njugu cha timo. Aeto imiya makas. Aeto inyalo tiyo gi makas kata inyalo yiecho malo ka matin tu, mana matin kionge makas. Aeto koro ibiro chako gi kae. Gi ka. Kete kama, tolwar piny. Ichak ikete ka, tolwar piny. Ichak ikete ka, tolwar piny. Olos go design ne. Ichak ikete, iluongo ni dripping. Dripping. Drippings. Drippings. Oh. Drip, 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 ehe. Aseneno machal gi magi. Wuoga round te nyaka mwisho yake. Koro ikete kamano. Neno kamano be en ana design moro machielo machalo kamano. To koro mano step mar ang'wen. Pok orumo. Pok orumo. Mano step mar ang'wen. Ma kok wachopo saa ang'wen otieno, pok ochopo midnight. Pod obiro. Pod obiro. Ng'eni gik miloso otieno beyo. Apani jowinjo maru winjo kama kelono. Gik miloso otieno beyo. Koro wabiro kawo chocolate kendo. Nacho ni kegni ng'enyne otiyo kod chocolate. Koro wabiro kawe kama to waketo chocolate ni ka. Kama. Alafu kendo wachako wakawo marachar. Chocolate marachar. Ma chocolate manwa melt to waketo oyarore, alafu wang'ade design ma in iwuon ema idware. Wabiro chako wakawo ma waketo ka kama. Mano waseketo design mokwongo kaka ochalno. Koro wachako wakawo gimiluongo ni strawberry. Strawberry gi king'iyo gi to gichalo kama. Magi be mano olemo. Olemo moko ma kendo iloso godo kek. Koro obiro kawo mana strawberry achiel kende. En ok dhi kode mang'eny. En ok dhi kode mang'eny. Strawberry ok en gima en ok en tichame. Nyalo kata miyo jael be chame kung'e ni kara. To nyaka gibed maler. En gima ni ok inyal chame, inyal chamo. Koro ikawo ma to ikawo gima iluongo ni glaze. Glaze. Glaze ang'o? Sukari, sukari En sukari, sukari ma ool gi pi maber. To kikete kama, tikete i kek kama. Tineno Kaeto koro owuok koleny oleny. Owuok koleny ma ng'ama dwa chamo gini koro gombo chame. Koro ikete kamano. Koro Aeto ing'e na kasara dase luto mara ni e glaze. aeto ikete Makasa. kama e. Ikete e wiye ka. Kisekete e wiye kanyo, wachako wadhi mana nyime kendo. Wan gi gik miluongo ni love heart gi. Mane watiyogo seche ka. Love heart ibiro tiyo mana gariyo kende. Okay, wanyalo tiyo gi mar wanyalo tiyo gi fondant kaka magi pok oyaw gi. Wanyalo tiyo gi love heart mag fondant kata wanyalo tiyo gi love heart mag artificial machalo kama. Manyiso ni gin mag plastic. Mag fondant kata ing'e ni chamo. Koro wabiro kawo only two. Maduong' gi matin. Kata inyalo kawo maromre. Kata maromre. Koro ikawo gi kamagi. Ikawo Manyiso ni en maromre. odiochieng' mar hera. Aeto ibiro chuoye ka. Ing'e nitie jomoko be madwa manyo makosa. Kikawo ne matin ni. Oh, koro hera mimiya tin kama. To ng'e ni Wich wili ng'eno ok ong'i ni kek miginene duong'. Mos jaber. Joma kamago waluonga ni drama queen. Nyaka gibed kanyo. Ihero Ok kata iwinj ni ok ihero. omanyo makosa. Nikech kek tiseloso ma jaber bende. Yeah. En ok ogol e gino. Koro ma ok igol karataseno. Ikete ka nikech kong'iewe to ong'iewe kobedo packed. Mana kaka macha be kaka magi be obedo packed. Koro hygiene wise en okay. Okay. Koro ikawe tikete e wiye ka. Alafu kendo ichak ikawe tikete e wiye ka. Koro mae mwaluongo ni midnight fantasy. Ero. Ma koro be wadhi ndiko wiye malo kanyo. Kaka wanyalo ndiko ni Happy Valentine Ramogi TV. Wagora gora love. Wagora gora love e wiye kanyo. Ramogi. Love Ramogi. Koro bwadhi chako waloso mana kamano, mana kaka nwatimo cha. Wanyalo tiyo gi mana the same karatas kamacha. Wanyalo tiyo kod cream. Cream wanyalo kawo cream kanyo mar butter cream koro wadhi ndiko godo message. Koro wadhi lose mondo mi wandik kode message e cake. To Jael wacho ni wagolo agora love, alafu wandik ni Ramogi TV. Dong Valentine en love. En love, en hera. En hera. Koro wadhi kawe kama kendo wachak wakete iye ka. Kosekete iye kanyo, aeto Mano rome. Koro Jael dhi miya makas no kendo. Wasetimo kama, koro waloso kalam mar cake. Waloso kalam mar cake. The same watimo mana gima nwatimo mokwongo cha. Wachako wang'ado ka. Ngeso mana matin kae. Aeto itemo diye oko kae. Koro nikech odwa ni jowinjowa mondo mi one gima watimo, wabiro golo magi kama. Alafu wagolo gima iluongo ni turning table. Mano to e cake kaka cake en. Mano e cake ma mwaseloso. Koro wadwa ndiko Odwa mana message. tieke. Jopwani luongo ni tunaweka ujumbe, eh? Koro wadwa keto ujumbe, wadwa ndiko message. Koro message wabro ndike e table direct. Koro Jael wacho ni wagor mana love, alafu wandik Ramogi TV. Koro wabro goro love kanyo, alafu wandiko Ramogi TV. Aeto koro wandiko Ramogi TV. Yes. Koro neno kata ma macha nwaketo, king'iyo kek ariyo gi koro kama gintiere ni, iyudo ka ma nwatiyo gi icing sugar mwaloso gimiluongo ni karatas mwandiko message Happy Valentine Day. To ma to wandiko gi lwetwa. Manyiso niya, Walokene. manyiso ni inyalo ndike kata gi lweti kata inyalo print. Jael tang' negi mano be mondo gine. Inyalo ndike gi lweti kata inyalo print. Kaka ma koro andiko gi lweta Ramogi TV. Pod en be en mana mar hera nikech iyudo ka nitie tam tam e wiye kanyo, matunda be nitie. Alafu wan kod Chocolate love heart, be oole chocolate ma be oole proper. maber. Koro en gima koro kudhi gotieno, love gin mag ji adi? Bijito. To ineno ka love be gin agina, love be aketo mana kacha ariyo, onge nyathi e iye kanyo. Koro Marco, Wapenda nao. Aneno kaka indiko no. Akia kaka Oloko Lumbo notimo kama e skul. Nitiere tiere jok manong'e jondik baru, weri gi jondiko. Envelope kacha cha, eh? Nindik na "Dear Jael." "Dear Jael." My sweetest lieta. Eh, lieta. Aparo ni in achiel kuom manimiyo otim decoration ne barua ka. Ah, ah, Nikech ah, nitiere jo wan kane joma- miya ni mondo andik to nyaka igol gimoro. Koro ne To dong ne en biashara. Chon cha rabuon ema ne ka ndiko to nyaka imiya rabuon, ikele fence rabuon nikech pesa ne onge mang'eny. Koro kikel rabuon mo mathin tandiko ni akopo ni barupi no kaka idwaro no. Alafu amiyo Jael lieta. Kono in itimo nang'o? Koso in e ja words. Nitie jomoko ma nyis en koro nyisi kanyo ni in ichalo ja words. Lyrics. Aya, koro magi e cakes ma wan godo mag Valentines. Wantiere gi strawberry. Strawberry cake mosetimne decoration maber kabisa. Red velvet. Red velvet. Yeah, ma red velvet. Neno kolosne oduse ma fine, thank you. Iwacho ni mendi inya chak godo e chieng', inya orone kare kar tich kacha cha. Joma dwa kwaye nya kwaye, ochiwa chiwa. Kaeto koro bang'e. Dier odiwuor. Dier odiwuor to koro chocolate nyale. Iwuodho midnight fantasy. Chocolate nyale. Chocolate nyale. King'iyo kanyo gimoro amora. Wawili wawili wawili. Wawili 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 wawili. Love heart gin ariyo. Gin ariyo. Strawberry to koro ipidhe matin. Pidhe matin. Mano to koro unyalo share. Unyalo share. Unyalo share. To en real fruit. En fruit ma real. Munyalo chamo ji ariyo. Wadwa ni mondo wang'ad ane midnight fantasy ni wawinj ane to ochalo nade. Chocolate moolne cha boromo dende. Mano adier. Ma fine, thank you. Wateme ane. Koro nikech en kek mwadhi chamo wan wawegi. Koro sani wanyalo golo gloves. Nikech koro en kek ma koro osewuok e jikon. Koro wadwa ni mondo Sani watime nade? ni koro wan e mesa. Sani Wan e koro mesa. Wan e Valentine. Mondo koro jawinjo marwa kik wach niya, ni to gima giloso no ok gicham mana e ka be ginyalo chamo. Koro wadhi chako gi mar otieno ni. Apani ni Jael ihero mar otieno maber Ma ahinya. wakete. Koro wadhi ng'ade. To nikech en kek mar chocolate, wahero ga ng'ado mondo mine iye kaka chal. Wadhi tiyo gi pi maliet. Ma en pi maliet. Koro wakete pala kama. Ing'ade gi pi maliet. Wang'ade gi pi maliet. Koro kiseng'ade gi pi maliet, ibo miya plate achiel. Ng'ato bo penjore ni to ang'o ming'ade gi pi maliet? Pi maliet koro nikech wadwa ni mondo de bende ni ok napuonj jawinjo marwa to nang'ade ang'ada to wachame. To adwa ni mondo ang'ad ne jawinjo marwa ne ni to iye chal nade. Koro sama ing'ade no, chocolate ok dhi moke ang'owa, ok dhi Oh, moke moke pala. pala. Gima nwacho ni ganache ni. Koro wadhi ng'ade kamano. Wadhi keto kama. Par ni mamarwa waduto te, ineno kondike ni Ramogi TV. Ramogi TV. Koro jo Ramogi be ready. Lakini an ema bilonu. Kaka pile an ema bilonu. Koro wabiro ng'ade kama. Aneno gimiwacho. Koro ng'ado mayom. Ong'ado mayom. Chako dhi nyime. Chako iduogo ing'ade kama. Chako idhi nyime. Aeto kisetimo kamano, koro wadwa gole ang'owa? Wadwa gole ma Collins ang' ni mak na ma. Chori machiegni. Mondo koro itoke. Koro kwasekawe kamano, jawinjo mara, waketo pod waketo tapala ne pi, kwasekete pi, aeto wabro soye kae. Wasoye kanyo. Kuma rido ga chunya no. Koro wabro gole kama. To wakete ka. Kwasekete ka, koro ibiro yudo ka iye kae. Mondo koro ine kaka ochal. Kineno slice no kaka chal, iye no. Ineno kaka iye no owuok. Ema adwa ni mondo jawinjo marwa one kaka iye chal, kaka ong'ade, kaka cream mane iye no Kaka be otimore. opoge Kaka cream ma opoge. wawiro cha. To do wang'ade ang'ada, ni koro nwang'ade ang'ada kamano, adwanja Hachu, hachu. kamano, to ne ok odhi wuok maber. Kapok wachame, oh, Joramogi, ne wan kod packaging moro mane wakelo ne Joramogi. Mar Ramogi koro unyalo chamo, to wadhi chake gi Jael mondi, nikech wacho ni kitedo chiemo, to in be nyaka itimri nade? Nyaka ibil. Nyaka ibil. Koro, mae package ma bende waloso madhi kod kek. Inyalo kawo kek kende, tinyalo kawo package bende kamano. To package go wan nikech gin gik miluongo ni wapenda nao gi Kiswahili, Inyalo tiyo gi gimiluongo, magi waluongo ni Champagne glass. Koro magi mag gold. Manyiso ni wadwa gine champagne, wadwa pop. Ma dine bed ni dine bed ni jaherana ma in ot to dine nitie koro dwa madho amadha kodi kama together. To nikech jahera you are very far, nothing I can do. I am here. Caroline, just relax. Koro waketo magi ka. To ei package ni ibiro neno ka iye ka wan kod cupcake, wan kod chocoball, gik machalo kamagi iye kanyo. Wan kod cake moro bende iye kanyo gi maua be king'iyo nitie. Alafu wan kod champagne. To champagne to ang' noyaya jogi ang' ne yudi kichako madhe Joramogi. Koro ichako achaka bile gi Adhi sani. nyisogi kaka ochal. Kaka ochal. Koro ang' naya yawa mondo kik wanto gik moko gimago gin agina mfano koso chal nade. Jawinjo mara mae kaka iloso ne jahera mari. Mae kaka iloso ne jahera mari machalo Mane kamano. kaka oyawe. Ok wabi nyisi mago to inyalo ng'iyo ang'iya kuma chielo kuma inyalo ng'iyo to king'iyo iye ka package mantie iye ka gin mang'eny e kandwa kucho to wan kodgi mopogore opogore. Ibiro kwayare kamano. Mano Anya mana golo ma matin. Inyalo golo mano Jwalani matin, igolo jwalano. Aeto koro jwalano iketo kacha. Koro iyudo ka jobeyo oheroga dolini e iye ka, ma bende doli gin jo by the way, ladies, gik mathoth no morou. Koro dolini ka koro amiyo Jael. Ni koro Jael is very happy. Omera chunyo Chunyo iweyo nikech omiye doli, surely. A small thing. Aeto iduogo ineno ka wan kod wan Koka kod doli mondik ni I love you. wan kod Lakini chocoball owach e iye ni ka. ma mar Karo donge? Yeah. To in be nyalo miye miya. Karo mari biro. Koro wakawo magi, magi be nie iye ka gi hadita ni. Neno kolose maber, alafu wan kod cookies bende e iye ka, minyalo yudo e iye kanyo. Koro package no en together kamano. To nikech nowacho ni wakelo negi nyaka wine, to en non alcoholic. Yani oonge kong'o. To Ok kwacho en to kong'o. to koro man Ok pa wadhi mer. to koro dikon man pa ocha madho mana kong'o kawuono. To ni Otek. okinyi ni jogi osemoke. Ose jogo osemoke, otek manade ni. Jael gi manpower osemoke. Nikech kineno joma niga gi wedding, gishake ga gini. Gishake kama to muoch. To koro ok abi shake nikech wan kod cake ka. Omera. Wabiro mana yawe in a slow motion way mondo kik omuoch. Mae mwatiyogo kata mana e wedding bende kama. Lakini sama sama nyisgi ni sama wangiyawo sama gichamo macha. Gichamo macha. To Sama gi nyaka tingisa kama to kiyawo kama to omuoch malo. To nikech koro wan gi Jael ka, ok wadwa ni cake otimre We kama. wadimbre. Wadimbre donge. Koro wabiro mana Dimbruok yawe. omakowa. Kwaseyawe to wabiro golo ma wiye ni malo ka. Aeto ok odhi muoch. Ineno ka asudo ne kolo. Ero. Mano en. Mano en. Kosemuoch kamano, ma en luongo ni Valentine Day. Wapenji. Koro bed ready. Kitemo to ok omuoch. Inya chak iume mondo ichak item kendo muoch. Koro it is an umebo. It is an umebo. Ok inyal ume. You can't ume it again. Osebayi. Osebayi. Lakini itimo practice mondo kiyawne. Kiyawo, kiyawe kama to obiro pukore. To muoch mar pukruok mane maber kind joheradi ariyo. Ariyo. Koro ibiro kawo cake ma wang' wagol magi, Collins nyalo golo magi. To waketo ma kando, ma be waketo kando mondo jawinjo marwa one. Koro wanyalo ng'ado kegni kaka entiere ni. Matindo to wachake mana gi Jael kae. Jael wadwa ni jowinjo marwa be one gima dhi nyime. Kik koro dak gichamonwa kegno. Ma special Valentines mar Joramogi, johera duto mag Ramogi Mag Ramogi. TV. Koro ibro olo ma onge kong'o e iye. Kata kineno jokopere sama otiyo gi mano bende ok gimadh kong'o. Divai. Kaka nan jakopere. Koro iole kamano. To modong' ni ikete, inyalo kata koro ibiro chako iketo pi, ibiro madhe mana baadaye. Koro Nitiere iluonge nang'o? Nitiere ndoo moro mabiro gi ice. Mabiro gi ice. Inya chak inyume ice kanyo. Inyume iye kanyo. En non alcoholic. Koro Jael, we wachak kama kik bed ni achako miyi koro koko obedo ni to obet nade. Kara Koka di mogi ni kes dwa maki. Kik, kes dwa maki, kara mogi ni obedo mana kamano. Kik ichak. Kik ichaki. Koro iyudo ka koro kendo Sharon chako kendo uchake mapema. Koro jawinjo marwa inyalo chame. We winje. In ema mondo iwachi. Number 1, oyom. Oyom. Mana kaka mattress ma jo Valentine nyalo ninde. Oh. Oyom. Iluonge gi dho kisungu ni? Midnight fantasy. Midnight fantasy. Sponge, sponge kama. Sponge, sponge. Ma adwaro winjo bende. Chocolate ma waole ka. Kosi igolo ne mang'eny. Ok agolo mang'eny. Chocolate iyudo iye kanyo? Chocolate pod nitie. Koro Chocolate borome. chocolate orome. Koro Ne. Owadwa ni bathe kanyo. en bo nyalo to koro ing'e ni mane mar ji Ing'e ni ariyo. nyaka itete. Ma mar ji ariyo lakini Mane an mar ji koro ariyo. Omed ng'at mar adek kae. Koro jawinjo mara inyalo madho mondo mi kik giwach ni to gima gimiyowa ni chalo nade. Igoye ga cheers. Cheers. Koro cheers dhuru joma kia dholuo wacho nang'o? Alafu imadhe. Kichame gi kek, iwinjo nang'o? Omit. Omit. Omili Ok adwa mili. nawach kenda ni oh chef ema wacho. In Dimbruok iwuon. dwa mona koro gade. Ok gade. Iwacho ni isip isip mos. Mos, pole pole. Kata iwuondoru go godo mbaka moro matin. Tichako yawa dimbruok denega yawa nyalieta. Aparo ni Sharon be koro kama entie wach man to ok an be abedie kanyo. Sharon nyameru cha. Koro kata kamano, en be nang' ing'ane ikanne matin, en be obi ocham. Ater ater koro kete mesa Joramogi duto te Kamano. oyude Valentine. Ing'e ni ok en odiechieng' ni joma oherore ng'eny. Mana kaka in jahera mar Ramogi TV, wabende waheri kendo wageni bedo kodwa kinde duto te e chenro ni. Koro dong' nyaka wang' wadhial gi kek mari. Koro kata ok iyudo Valentine ni, ng'e ni an kodi kama. Erokamano. Kolo, iwacho ni ok idwa olo. Ok idwa olo kuma itere madam koso kuma madam terie. Mano koro dong' secret mar ji ariyo. Mar ji to. Ube un gi midnight fantasy maru. Wan. Correct. Manpower. Ne orne ote. Wich kik wil. Orne madam ote. Koro nyanya koro kaka Kiswahili. Oh, wacho ni mondo ginene. Sasa babe, najua unaniona. Pia mimi nitakuona nikitoka hapa. Sasa tunaweza sema in advance happy Valentine. Nakupenda na wapenda sana. Hey. Manpower. Teach money. Erokamano. Ng'iya karo ni kanyo. Oh, iseng'e ni en karo. Karo ni kanyo. Los gi karo. Caroline. Tunaenda Dubai. Na se kwalo ni siri. Koro wadhi mana pole pole midnight fantasy biro. Abo loso marwa ji adi? Ji ariyo. Koro kik ibed kod buok. Ing'e ni ne yode nikech View Travel bende nyalo teri nyaka Dubai ne odiechieng' mar Valentines. Koro in gi karo gi View Travel kamendie. Ji ariyo. Koro losa losa wuodhi kanyo ero gi View Travel. Nosewacho ni dwaro inyalo dhi e gwenge ma pacho kendi e yo Nam Chumbi, Masai Mara gene. To bende kidwaro dhi oko ero mana kaka Manpower owacho nyaka Dubai. Ibende pang mana mari kod View Travel. Wan ma wadong' ka, wato wadong' nang'o? Gi tedo gi chiemo, gi kek marwa kendie, mano mar Valentine. Erokamano ahinya Kolo Kolo, erokamano ahinya Manpower. Ang'e ni udhialowa malich kabisa, ma watieke nyaka gi champagne. Champagne. Donge. Yeah. Erokamano. Nyaka odiechieng' machielo, chenro machielo mar tedo gi chiemo, nyinga Jaelieta.